Ochung' ne yiero oyango tiyo koda simbe matiyo koda teko mar satellite e chwalo duoko mag yiero kowuok e chula ma Migingo mani kod kwan jogo ombulu maromo 49. Koyango wachno, maneja mochung' ne weche mag yiero e kaunti ma Migori, Ben Moseti, owacho ni giyiero mar tiyo koda simbe mag satellite kaluwore kod network machendo e chula ma Migingo. Onyiso jodak ma e chulano mondo mi kik bed kod luoro kaluwore ni dhi tero apisas mag arita kwe mar neno ni onge chochni moro amora mar arita mobedo e kinde mar goyo ombulu ne yiero maduong'. Moseti bende okwayo josiasa 378 mageto kombe mag siasa e kaunti ma Migori mondo ne ni ginyayo kwe kendo giluokre kod chike mag yiero e kinde ni ka koro dong' mana ndalo manok to jo-Kenya dhi e debe. Which will help us transmit the result from Migingo, where we have 49 registered voters. There is a network problem and interference with the other networks. We want to be sure that where we do not have strong network, we can deploy a satellite communication system to assist us to transmit results, especially the presidential result.